Kama dhi nyime, migawo moro ma ok en mar piny owacho mong'ere kaka Kenya Sexual Gender Based Violence Alliance man bade ma Kisumo sani endi koro ne otimo bura mane gwenge mag Seme sub county kod jogo eko mantie gwenge mag Seme to moloyo ahinya e ward endo mar East Seme e social hall makuru endo kama bende koro ne ging'iyo mago eko ma bende gin weche ma bende koro nyaka ahinya mag maundu ma itimo ne jogo eko ma bende odak kanyakla. E seche gogo eko ne giwacho ni gik masani koro timre mang'eny ahinya en ni koro jonyuol moko nitie ma oweyo nyithindgi, moko bende nitiere ma bende sani ndi koro nyithindo madongo e familia go eko ma bende onge achiel. Bende ne wacho ni koro onge mago be gin buche ma kinde ka kinde mitimo mar mondo mi koro oganda otiege weche mowinjore ma mondo mi koro giwe weche go eko mag maundu e seche magidak. Kuna shida kubwa na the doctor said hatujafika kiwango ile inatakikana, na mimi pia nasema hata hatujafika 50%. Shida ni nini? Shida ni sisi wenyewe. Na ni kwa sababu gani ninasema hivyo? Ni kwa sababu kila mmoja wetu hapa hatujui kuna shida ambazo ziko yani zinaterereka zinakuja. In a week I will go to court like 3 times in a week. I handle like even 4 to 5 cases of jail in a week. But since February up to today we are in May, cases that I've handled I don't think if they've even reached 10, and that is a very good improvement. Despite having the reduce in the gender cases, but still I have a problem with. For us, we are saying that it has reduced, but when I walk outside here, I see pupils, students who are pregnant. I keep wondering, these cases, we are saying that they are reducing, but in real sense, ukitembea sokoni na kutana na watoto wajawazito, unashangaa sasa. These ones, are they not reported? And that is why there is a time I called Buto and told Buto, unajua sisi tukikaa hapa, kuna cases zingine hatupati. Maybe wanaweza kuwa wanaenda hospitali clinic, from the hospital, haikui reported huku. Ninaposimama hivi, tujiulize sisi zote ni nini chanzo za shida. Madam, I've seen quite a number of cases when people are talking about gender-based violence. Mama amedhulumiwa, anaenda polisi mahali badaangukia yupo, anaambiwa umepigwa na bwana. Ndio mwenye hapo report kisa anapokuza huyu mama, nenda ukatengeneza hiyo kitu nyumbani. Apparently ngende wetu mate muniso yo ma disability na to kaka no kan mi wan an bi wala chair an bi tela chair to kategemea na uono kuro egwen ere mwantie emanya luya ni okane obado madonje maracha ile choncha hiyo kane na kunyalo na chai kendo sani bende nyasaye no kelo ngone pe mo disability o medo remo mi kuro tinde wani yudoka ng'at mane yancha lumu keti yudoka pengo medo disability e Kenya mzima mano pengo medo koro yudoka koro tinde wang'eny nitoka ok kel disability unya kila chiel to ng'eny yien mana de to peng odhi miyo disability mabodo bedo mabende amrela moro motegi koro kaka ng'ato maganyi to wato kijiko ino peng yudoko siro koro seche mo cases have been rising, and at some instances, the cases have gone down. I've had many of us ladies